Jalup Ker Dr. William Ruto pod imede seyo ahinya kaluwore kod twak mage ma bende nogolo odiochieng' manyoro maseyo migepego kata bede mago mag piny owacho mosebedo koro ka kedo to kod timbe mag mibadhi, njore to kod timbe mamoko. Mano en wach ma bende koro pod twak e kind jotelo mopogore opogore. MCA ma South West Nyakach, Gad Olima, wacho ni weche ma bende Ruto nowacho e wi wach mar okwach kich, duol makedo kod mibadhi EACC to kod obila ok nyis telo makare. Omiyo mago emomiyo odwa ni jo-Kenya okwed anena mokalo yiero yiero jatelo machal kamano. Kwayo rowere bende kik yie ti kodgi kata matin e kindeni ma campaigns bende koro dhi nyime. Ada wuo gi joma tindo kakonogi ni mondo Kenya odhi mbele gi democracy mosebedo kwa wa fight for nyaka nene through Jakom Raila Amolo Odinga. Akwagi mondo gichung Raila Amolo Odinga election mabiro 2022 ni nikech ginyalo gineno gi wang'gi gima nyo jo UDA nyo timo Kasarani kuma nyo gintie gi meeting margi. Nyo olorne jo media duto te oko ma gik ma nyo gitimo kanyo gin ma nyo ging'eyo. Omiyo mano gima nyalo timore kata ka Ruto obedo president, nonyalo biro loro the social media, social onyalo ketho democracy ma Kenya ka nikech ok ohero gik mitimo gi ratiro. Omiyo joma tindo duto te akwagi mondo gichung Raila Amolo Odinga election mabiro ni nikech Raila mose fight for democracy, democratic space ma sani wa enjoy mag social media gi everything ma ji nyalo wacho what they want at any time. Raila mokelo. Omiyo ka gimiyo Ruto mobedo president ma Kenya ka to gik ma nyalo dok chien nikech mano gima nyo waneno ka nyo iriembo jo media Kasarani kocha. Ada wacho kendo ni Ruto ka nyo address jo UDA nyo wacho ni tiyo gi jo DCI, EACC gi KRA mondo ohiny jok moko jok ma support. To ada wacho ni jok ma support go gin jokuoge lilo nikech kuma nitie joma okwalo Aror Kimwarer, mane kuma nitie joma okwalo NYS. Omiyo DCI, KRA gi EACC nyaka tim tijgi. Mano e gima nondiknegi kendo mano is what in the constitution. Omiyo Ruto cannot stop us from investigating his people and jogego gi en himself kuom gik maricho ma gisetimo ne jo Kenya ka. Ada kwayo jo Kenya ne kwadhi election masani to maintain kwe makende. Nikech kwe ema nyalo konyowa. Waseneno ka jok machalo jo UDA go war, drums of war mok wabi yie. Wadwa ni watim election maler, ji ogo kura gi muolo kendo ji kik hinyre mondo oduok economy mar Kenya ni chien. Wadwa ni economy odhi mbele, wasea e corona manyo duoko economy chien kendo the economy osechako grow. Kik wakel lweny mondo economy wane odog chien.